Emomiyo sani ka koro gibironwa to moko bende timang'o chalo ka gima buogowa. To nikech wan bende wan jomobidhore nyaka wapenji, penjo ok rach, mane kit ogandawa. Nyaka wapenji ni to mogere ni konyowa gang'o. Koro en tijwa kaka jofuambo, to en tij jotelo moyier mondo bendo pim na jopiny. Nikech samigo e mbaka ni mang'eyo timang'o bedie. Emomiyo achako kawacho ni samoger log tich, mano mini State House. Gik mang'eny mag piny owacho luoro chenro makamano. So sama jatend piny odhi kuro, to owuotho gofise, owuotho gi Kenya mazima. Nitie gik mang'eny services mibro dwar e iye kanyo. Bro kelo nafas mag tich. Ang'eni ng'ato bro penjo ni to jatend piny bro biro Homa Bay pile. Tanda duoke chien nyaka ne yiere. Osedhi Homa Bay di ng'eny. Tang'o ma bro nyisowa ni tok madaraka ka ok obidok. Dev conference bende biro. Dev conference. Okay, wacha ni devolution conference. Kuzoka maneka kunuge. So monda wene jowete na givyo jay. Enni adire makende. Enni kata bed mnani gik piny owacho timo kuonde mamoko kata piny mangima ok wahero. To nitiere kit dongruok. Nitiere kit chenro gi masama giketo. To giketo gi e thuchewa. Nyaka wang'e ni to wan bende wabro chiemo nade e nafas moket ni. Mane maduong'. Erokamano. Osira moro parna kane chako yawo klas mar Kiswahili ne Homa Bay. Mondo gichak puonjore sama koro welo chako biro. Koro dho swaya moko ma basic gibed ka koro ging'eyo.